Ote ni moro kanyo ne gisomo. Nyara wilo wach mari mogik. Aparo ni Ambabo Teno mana kama jowete no wacho wach mar ng'anyo ni. Aparo ni governors be koro nego na ingeni gimoro trend moro ntiere mowuok ma governors sani ng'ato ka ng'ato wacho ni on source revenue giloso pesa mang'eny. Tingeni competition ok en pesa miloso. En kaka iketo levies go to gi kaka japiny be nyalo chulo pesa no. Kech na aneno ka sani governors ng'ato ka ng'ato keto nyiso wa kaka ochoko pesa mang'eny. Choko pesa ok leadership. En kaka ichoke to jopiny be timang'owa yuto. Mane momineno ka ji dhi ng'any. To mana kaka jowete no wacho samidhi wang'o ndarano. Ng'eni budget no koro unge. Ndarano gi potholes nego unemu biro tiyogo. Omiyo samudwa timo ng'anyno. Unyalo timo ng'any ma peaceful moku ketho gimoro amora to message woti mang'owa ochopo mabe onge ng'amo hinyo. Chon ing'eni joluo mano bedo ga branded ni gin jok ma violent. Gino kondi kamora amora no kosinge mo manien mar joluo. Sani wambe nyaka koro walony mondo wane ni kata king'anyo tichung tiwacho giri tidhi dalani ok iketh gimoro. Aparo ni mano kako achung kanyo bentie jawinjo miluongo ni CPA Tom Imbo wuod Kisumu County Jaketrako. Aparo no winjo wa maber kabisa kendo wacho ga ni wapuonjo jopiny wach kabisa. Min wabe kama nitie kochopo wuok tich koko neno uto wacho ni ok awinjo puonj. Koro kama intiere Madam Jeroso Bala. Winjo wa kabisa kendo wacho ni watiyo tich maber kendo wapuonjo ji. Ng'eni mano ne japuonj. Erokamano. Victor, iye na keno tieko gi ngero ambe koro nyaka iye na tiek gi ngero. Erokamano ahinya man James Rabala podi. Erokamano ahinya minwa min Rosa to gi mama na Helena Tieno Nyamuga kama intiere. Victor nya wacho nyoro kamoro ni ka ng'ato tinye ng'e mi ibe dir ng'e to kato dum ti to kiki wachne kiki wachne Isetieko. Jakwaro Bukajuang mane mo oti kudo chendo kawuono. Asante sana ne joate mabedo yudo thuolo mar neno wa kendo winjo kokalo kuom Ramogi FM. Ka kamano Jakwaro Bukajuang wageni mokalo ote pod thoth kandi ni Victor Mosna governor kanyo en be lewe koro dwa chalo mar mana gi mar ker. Ndeke pok obedo mang'eny e kiwango no. Nyiga en Michael Sio governor. Mosna ti mar kaka wanene. Aito kena so makosa wewe. Okay. Victor kalam ken mugano chalna mana siling 10. Koso luo ni Gen Z mara Mugi TV nyalo timo lifestyle audit. Kalama ni akungo wala in manyoro wacho gitimo manyoro kata neno ka aweko tika wuono ni Gima tek. Sani nyalo goi picha.